Weche manyien gi Vincent Otieno. Ng'ata chiel nyonegi gweng' ma Masaka mayudore Wangaya 1 sub-location e sub-county of Muhoroni bang' monjo bende nyotim e dalagi gi jopiny manyoni kod mirima mager mokalo. Kod pogruok manie duond bura mar ODM medo jimbore mokalo kaka gavana e kaunti ma Siaya James Orengo kod jood bura ma Lego Usonga Samatandi ogwenyore paro ewi tend duond burano. Od bura mamalo bende nyochako chenro mar kawo pach jopiny e gwenge mopogore opogore e pacho ka mondo mi jopiny ogol pachgi ewi bajet ma olieki mek omenda ma higa 2026 gi 2027. Oyawore nyakoro Mogajwa kendo machiegni mar yudo weche manyien adimba nyinga Vincent Otieno. Ng'at achiel nyonegi e gweng' ma Masaka mayudore Wangaya 1 sub-location e sub-county of Muhoroni e kaunti ma Kisumo bang' monj manyotim e dalane kod jopiny manyoni kod mirima mager mokalo. Ute adek bende nyowang' e kinde monj makamano bang' oganda manyoni kod mirima mager oganda manyoni gi mirima mager omonjo gweng'no koluwore kod lal mar jago moro bende ni wachore ni olal kowuok e gweng' ma Kabara. Jalup ruoth ma orito gwenge ma kono Anna Nyango ne oyango wachni ka olero ni nitiere dichuo moro ma bende wachore ni olal kowuok e alwora mar gweng' miluongo ni Kabar giko dira mokalo to achije ariyo mawuok e gweng' ma Masaka kama koro nyo otime monj makamano ma itudo kod lal mar jagono bende odinegi e tesend obila. Kata kamano kweth mag dhano nyo monjo miere mag ji ariyo ma itudo kod wach mar lal mar jagono ma bende nyo giwang'o ute adek e kinde monj machalo kamano. Jatend loch nangano ne owacho ni kinde monjno dichuo moro ma jahigni 45 ma nyoni e kweth mag jok ma bende nyo monjo miere ariyogo nyo omonji kod jogweng'no ma nyonegi kanyo bang' jowetege nyo ringo machwe yombe. Kata kamano ringre mar jagono ma iwacho ni ne olalno ne oduogo gol e aora ma Nyando gi apisas mag obila mawuok e tesend obila ma Ahero ma nyaka chop sani koro timo nonro matut ka otenore kod wach machalo kamano. Ka pod wan mane kaunti ma Kisumo kono Nyakaramogi en ni odialo buche ma Kisumo nyogoyo ji ariyo moko fai mar omenda maromo siling 700,000 kata tweche kuom thuolo mar higni 2 bang' ka nyoyogi kod ketho mar bedo ni gikowo kata gitimo transportation mag kong'o machiko puodho ma iluongo ni ethanol. Ji ariyogo nyotere odialo buche ma Winam kama bende nyodonjnegi kod ketho mar kelo e pacho ka kong'o machiko puodho mar ethanol no ma bende romo litas 8,750 ma bende iwacho ni koro kelo lal maduong' mar osuru mar omenda maromo siling $10,463,430. Salim Ooko kod Joseph Odhiambo ma bende gin jariembo kaachiel kod kondakta mar lori ma bende ne oting'o kong'ogo nyodonjnegi kod ketho mar bedo ni ne giting'o mwandu machiko puodho. Ji ariyogo ne omaki chieng' tarik 23 mar dwe mar 7 higa 2025 e alwora mar Nyamasaria e apaya maduong' mawuok Kisumu kochomo Nairobi ema kata kamano ne ochwo tergi e odialo buche to ok yudogi kod ketho mar bedo ni ne giting'o kong'o makamago. Kane ogolo ng'eto makamano, jang'ad bura e odialo bucheno Dennis Ogal ne owacho ni neno bende ne ochiwo odialo bucheno kod jamin buche mag oganda ne oyango ni en adier ni ji ariyogo itudo kod ketho makamano kendo ewi mano ne ogogi fai machalo kamano. Weche moko nyakoro Mogajwang' en ni pogruok mantiere duond bura mar ODM medo jimbore mokalo ka koro gavana e kaunti ma Siaya James Orengo kod jaod bura ma Lego Usonga Samatandi ogwenyore paro kotenore kod tend duond burano. Kane oloso e log tich ma Siaya, gavana Orengo nyoramo ni en e ogai mar duond bura mar ODM ma ng'ama koro dagi yie ni en ogai mar duond burano to koro nyalo timo gimohero kata nyalo muonyo wembe. Jafwambo marwa e kaunti ma Siaya George Amollo gi ler mathoth e wachni. Kanyo wuoye kar lok tich mar kaunti ma Siaya, gavana Orengo nochung' kar tiende ni en ema en ogai mar ODM kendo ok obi dok chien kata matin. An de facto party leader mar ODM. Nikech chama marwa ma ODM ok wadwa ni mondo us chama wa. Wadwa ni nyaka wabed e mesa sama iloso gimoro nyaka wabed e mesa. Omiyo kama ineno ni sani koro ako biro ng'ino en. Omiyo ok abi dok chien. Koro sani anyonora. Raila modong. Ko kidwa winjo to muony wembe wachni. Weche ma jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi okiro ne lwete ka bende onyiero paro moro ma gavana nosiego godo ni en bende koro dwa laro kom jatend piny Kenya. Awinjo ni sani ko bedo president. Ya wacho
moro siaka. Oro bedo president. To bedo president osiotame. Atandi mano wuoyo kinde mano oyawo chenro mopogore opogore mbege dongruok e sikunde manie kar chung' od buche ma Lego Usonga kuno ne bende oseyo gavana Orengo ma owacho ni temo nyiso achaye ne Dr. Oburu Oginga ma en ogai mar duond buch ODM. Jomoko chayo Oburu Oginga kabisa ni jaduong' moti. Ok onego icha jaduong' moti nikech in ikia ni biro bedo jaduong'no. Bedo jaduong' ok en gima yot. Gima oseloso Oburu onge to dwaro piem go Oburu Oginga. Jaduong' maloso bondo motimo bondo lokre city. Oburu muneno no en jaduong' ma wiye ler ahinya. En jaduong' mong'eyo development. Bondo town muneno no constituency no malo nikech Oburu Oginga no. Ito tich sirka tich otami ma kaka konyi onge. Jaod burano bende nonyiso chuny ma en godo mar biro kwedo mokalo tend gavana Orengo kotundo yiero ma higa manyien ahinya to koluwore gi chung' ma gavana osebedo ka okawo mar kweth mobalo e duond buch ODM. An gima ng'eyo ni ng'ama ok dhi bedo gavana ng'eyo, lakini ng'ama idhi yiero pod akia. Ng'ama idhi yiero udhi miya, doge kamano. Wang'e ok asiem no gavana wang' DC, ube siem na uru gavana modwaro. Jadi oye ligi siem ni mimi gavana wang' idwaro. Siem na uru, lakini ng'ama ok dhi yiero ang'eyo. En oro wuotho ote piny kae, to koro enda gima wang' onge. Ne Radio Ramogi kaunti ma Siaya, an George Amolo. Od bura mamalo ne ochako chenro mar kawo pach jopiny e gwenge mopogore opogore thur ka mondo mi koro jopiny giwegi ogol pachgi e wi bajet molieki ma hik omenda ma 2026 kod 2027. Chenro no bende itayo kod jokanyo mag komiti owino chung' ne weche mag bajet koro biro kawo ndalo maromo 3 e counties ma opogore opogore e pacho ka kama bende jopiny koro idwaro mondo mi ochiw andika margi ma koro nyiso ni giyie kod bajet no kata koro gigol pachgi. Ali Abich nigi ler mathoth e wachni kowuok e kaunti ma Homa Bay. E kaunti ma Homa Bay chenro ma kamano ne obagi skul jowuoyi morere ka chud bura mar Angwe kama jopiny gwenge mopogore kaunti ni ne oyudo thuolo mar golo pachgi e bajet ma kamano ka jaod bura ma Ugenya David Ochieng manochuo kom e kinde chenro no wacho ni dwaro mar komiti ma kamano en neno ni chenro mag dongruok ma ikete bajet oluwore kod dwaro mag jopiny. Kenyans know what they want, so we came here to check with Homa Bay constituent residents. What are these cross-cutting county projects that they would want to be captured in this coming budget? Things that they believe, if done, would cut across the county. Like, you've heard about cotton, and generally you've heard about cross-cutting roads, you've heard about the ring road, the Gormaya ring road, you've heard about fish factories that are required, you've heard about water system, you've heard about sewerage system. Uchini kuni thoth paro mane gwinjo kuom jopiny ne oseketi bajet ma kamano kendo ne osingo ne jopiny mane oyuoro chenro no ni gigo te mane gichwalo nyim komiti no gidhi luwo kaka owinjore mondo oketgi e tim. Most of the things that we've been asked about are already on the budget, like the roads we're talking about. The budget framework as it is now does not indicate all the roads as it were, but all the roads that have been asked about today, I'm aware and certain that all of them are in the budget. The only issue that has been raised by Wananchi is also important to highlight is that we are putting very small monies for very big project. Like it's a road of 30 kilometers and you put 200 billion shillings. Kajaud bura mar county ma Kisumu Ruth Odinga kod jaud bura mar Angwe Dr. Lilian Gogo ne okoni chenro ma kamano miyo jopiny yudo chenro mar dongruok mopogore maluwore kod kit mwandu mowuok e gwenge ma gintie. Consider actually some of the, for example, they say that you are giving me money for cotton, but I don't have a dam that I can use that water for that ginnery that you want to be there. And the cotton whatever is going to be a stall project. And you see we have so many stall projects. They want more girls' schools started. They want more of emancipation of women in education so that we can create women leaders of tomorrow. And this came out clearly from Suba South. But even in Rangwe, we have one ward, Game West ward, that does not have a substantive girls' school, but we have Nyopuge girls. Ne Radio Ramogi kuwuok e kaunti ma Homa Bay yan Ali Abi. Nyakwara Mugajuang weche gimedo biro ni kamoro moro ma intie kokale nyakalondo mari mihero mar Ramogi. Weche manyien gi Vincent Otieno. Jagoro maduong' mar riwruok mar jopur nyang'e pacho ka Kilion Osura opuoyo mokalo piny owacho kuom keto tarik ma bende ko ibiro time yiero mar directors mag board matayo weche mag pur nyang'e thurka ka koro kwayo jopur mondo mi oikre ne yiero ma kamano. Bende ne owacho ni yiero mar directors ma bende osebedo ka deko osekelo ng'ikruok maduong' mokalo e wach mar keto tim lokruoge madongo madwarore e sekta mar pur nyang'. Jojuma giler mathoth e wachni kowuok e kaunti ma Migori. Gol mar jopur e Kenya mangima e borok mar Kenya National Federation of Sugarcane Farmers Kilion Osura wacho gi siro kod lala yiero ni mar directors mag jokanyo mar board michucho mag niang' ka bende gimor kanyakla gi piny owacho koro osechano yiero ni e dwe manyien.
Osura wacho ni nitie lokruok mathoth mabende koro osekwamo e sekta mar niang' nikech nyaka sani koro pok ochuog bodno moch wetego mag niang' ka bende gombo margi en ni mondo chenro mar yiero koro dhi kaka ochan dwe manyien mondo jopur oyud yo mag serito kuom kinde malach. Jagoro mar mar jopur mag niang' e Kenya mangima okono jopur niang' ni koro bed kod ikruok mokare motelo ne yierone ka bende komachielo koro konogi ni gidhi yier jotelogo ma bende koro ikod chiro moro amora mar mibadhi. We have been yearning for these elections for too long, but we were stopped by numerous court cases, which ended 1 month back. And for now, we are free, and farmers can go to elections and elect the farmers of their choice. I want to advise you farmers, be careful. Don't bring us farmers who have integrity issues in the board. This is a clean board. We want farmers who will work for the farmers. Osura komachielo kwa jopur niang' ni sama giikore ni yiero dwe manyien koro gidhi giyier jogo eko mong'i midhichego mosebedo ka koro hinyo sekta mar niang' e pacho kae. Don't bring us farmers who does not know the problems of the farmers. The directors should know the problems of the farmers. They should not be criminals. They should have been good farmers within the catchment areas. So those are why we want you farmers to be very careful at the time you are going to do the elections. Noane kaka riwruok gidhi nyime kod miyo jopur thuolo mandikore kaka jopur mag niang' mondo eka gidhi thuolo mar gombulu e yierone mochan dwe manyien. For the farmers who have not registered themselves, we are going to have the enumerators earliest next week. They will be in the field. The enumerators will assist you to register if you have not registered. And while you want to register to be a voter, first of all, you must be a Kenyan citizen with the identity card. 2, you must have delivered cane in any of the sugar mills. 3, you might be having a contract within a given factory. That is when you will be allowed to carry out the votes. Nenya Kalondo Maramoi Koke County ma Migori Anjo Juma. Ka koro watieko nyakwara magajuang' magi kende thuond weche mane omiyo pek koro ni to aketo negi e yo machuoka. Ng'at achiel nyonegi e gweng' ma Masaka Wang'aya 1 sublocation medre subcounty ma Muhoroni e kaunti ma Kisumo bang' monji maber nyotime dalane gi kweth mag jopiny mamoko manyoni kode kod Miriam Mager. Pogruok mantie duond bura mar ODM koro medo jimbore mokalo ka koro gavana e kaunti ma Siaya James Orengo kod jaod bura ma Lagos Songa Samatandi ogwenyore paro ewi tend duond bura no. Od bura mamalo ne ochako chenro mar kawo pach jopiny e gwenge mopogore opogore pacho ka mondo mi koro jopiny giwegi gol pachgi ewi bajet ma olieki ma hik omenda ma 2026 gi 2027. Giko weche manyien adimba nyakwara mogi watudre ka ng'uromo satie thuolo machielo goduoka mar mi weche moko manyien adimba nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien kokalo Radio Ramogi #1 station for the new nation. Tielo mar ariyo Oruko ni nade ang'o manyien ma gweng'i ochiwogo yangi kendi ng'e kaka kawuono nobedi e chal mar kor lwasi. Kamano nyakwara magajuang' sa 12 kalo kod dakika 14 tielo mar ariyo mar kogwen chal mar kor lwasi ranyisi mar koth mapek poni tiere gwenge ma yudore kaluo ka odiochieng' ma kawuono gilieko ne ahinya gwenge ma yudore kaunti ma Migori kod gwenge mokiewo kod kaunti ma Kisii kod Nyamira mwalo dala mar Homa Bay kaunti kod alwora mage nitie gwenge mamoko ma biro bedo kod koth mapek ahinya odhiambo ma kawuono kanyakla kod kaunti ma Kisumu kaachiel kod mano ma Siaya. Bore City Kameja ka kod counties mokiewo kodgi jolony lieko ni geno nitie ni wanabed kod koth ma odhiambo ma kawuono ka liet kodhi malo gilieko ni chopo nyaka rapim mar 25 kolor piny nyaka rapim mar 12 degrees Celsius nyakwara magajuang' gwenge mokiewo kod City Kameja ka machalo Kiambu County, Machakos,
kaachiel kod Kajiado County bende wabiro bedo kod koth e odhiambo ma kawuono. En sa 12:15 tielo mar 2 mar Kogwen. Iseng'iyo chal mar kor lwasi ei Ramogi kar chuny Baba nowacho. Ma en duond rieko mosiko mar Raila Amolo Odinga e weche motegno e pacho ka kowuok e redio Ramogi. Kejo dhi liel. Teach you respect. It is respect in two-way traffic. Ok nyalo bedo respected kok respect moko. Omedo ni jowa duto te, jo MCAs nyaka respect MPs. MPs bende nyaka respect mage MCAs. To governor bende nyaka respect MPs. MPs nyaka respect ngano? Governor. Senator be ok mani thuro. Ni one time governor. Imi ji thuro ka. Mano ne Baba nowacho. Chik iti ne rieko mosiko kendo e redio Ramogi kar chuny Jaluo. Mano migosi Raila Amolo Odinga Nyasaye omed keto chunye kama okwe kod ote mane awacho chon ndi nyakwa Ramogi Jwang e chenro mar Baba nowacho Ramogi Radio kar chuny Jaluo tinende pod odhi nyime kod mi bende ahinya gik monyalo paro godo jakom Baba Raila Amolo Odinga. Achiel kuomgi gin kit weche gi kit puonj manowe godo jopiny nyakwa Ramogi. Ma en Ramogi Radio tielo mar 2 mar Kogwen okinyi ma kawuono weche thoth ka obro ng'iyo anena wach mar budget ma ilieko mar hik manyonge manyien. Ang'o manie iye. Odiochieng' ma kawuono tarik 14 igeno ni gibro bedo e kaunti mano ma Siaya. Odiochieng' manyoro nyogi ne kaunti ma Homa Bay, kama nyogin e skund sekondar mar Orero, kama nyogi kawo pa jopiny mana kaka iwinjo jakom ma kojolo mar komiti ma kamano jaod bura ma Ugenya David Ochieng gi komiti mar budget and appropriations ma dhi nyime kod wuotho kendo kawo pa jopiny kalure koda teko ma katiba nomiyo jopiny gimolo ni public participation. Chenro ma kamano bende ibiro time counties mamoko eka bang'e dwe mar 6 wageno ni jatend migawo mochung' weche mag pesa John Mbadi biro somo ne oganda jo Kenya budget ma hik manyonge mabiro. Be ung'eyo ni sani bende migepe mag sirikal bende pedho plan magengo kata chenro magengo ne hik manyonge mabiro. Moko kwayo ni omed gi pesa, moko kwayo ni ojiw kuonde mamoko. Mago te gin chenro matimore nikech ne wasepuonjore kodi ka ni to budget sako mar Kenya chakore karang'o to rumo karang'o, tang'o gang'o ma itime diere kuonde go, ang'o gang'o ma itime kuonde go. Wi bende kikwil sama wang'iyo budget mar hik manyonge mabiro mar sirikal mamalo, nyaka to wang'e ni to mag counties mekwa to bende menyang'o, finance bills mag counties mekwa to mulang'o, to magi te tumore nade kod ngimani. Kawuono en odiochieng' ma sigana ndi nikech warito winjo ni to EPRA dhi lando nang'o, ni giduoke chien koso giwe kama owene koso odhi medore koso nang'o, nikech lweny ma dhi nyime ma omiyo rogo mar Hormuz cha pod olore, Amerika pod olore kuonde moko, Iran bende pod oniang' kama gine gi duol, ma koro miyo meli madongo mating'o mo ma bende wach ni yo mathoth meli madongo luwo ka nigi mo mawuok e pinje magolo mo nyakwa Ramogi, ma bende ong'uko weche mag teko e bwo piny mangima. Mago te wabro ng'iyo anena ka en sa 12:19 mar okinyi tielo ma 2 mar Kogwen kod an Otieno Maka Juma kete mana ka. Radio Ramogi kar chuny Iwinjo Ramogi Radio. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny